achiedh nade mantie ma jonyuol onego winji mondo gine kaka ginyalo chako support schools. Otime yo machalo nade mopogore ponono e higa mokalo ywak makamagi mag omenda bende ne gintie pogruok e higa mokalo kata loch mokalo mar Uhuru Kenyatta kod telo maneno masani ten migao to nyabedo ni jokanyo mantie iye kata gin mana mana wajatend migao ema ero loki Belio Kipsanga jagoro maduong' jagoro mongirore migao mar somo bende osebedo kanyo kuom higni moko malach bende pogruok ni kanye en ang'o manotime higa mokalo cha machon mopogore masani no ka gima ok tim to kolose ponono unyalo yudo lokruok ka untiere sikundeu kama in bende kanyo kaka jatelo. Higa mokalo kiparo ka wan Mombasa wawacho the same issues mano ne jopuonj ne mana ywak ni pesa biro matin kendo higa cha ne ywak ni pesa obiro matin to biro kendo modeko. Kata higa ni winjo samo yaw sikul ne nitie ywak ni pesa odeko to kendo kobiro to biro matin. Ywak mane waywak higa mokalo cha be pod waywago nyaka sani. To koro wamor ni nikech wan gi principal secretary manyien kendo manosetiyo chien kucho sama ne piny bet ber nyo waketo ne gigi nyoro ma winjo kowacho ni odwa make sure ni gope ma jote nitie matindo odhi make sure no ochulo mondo skul so jak ringo maber. Then samotimo mano no kendo nyaka waduog ir jonyuol bende nikech en kotimo mano to timo mana part ne nikech pesa ma government oro nigi tije monego ti. To koro wapil ne jonyuol bende ni gin bende gitimie korgi mondo nikech sikunde wasani kaka mag dei oyie ni kata ka in kod cham nikech sikunde nigi tiyo gi bando tiyo go ganda ok ikawe kata gunda ariyo titeri sikul mondo ndiknigo kaka school fee mondo mi kor jonyuol otim motegno to kor sirkal botim. Koro chandruok ni biro nikech side moro nyalo temo to side moro kotemo. Koro chuno ni golo pesa koni tidwoko koni to kocha dong kod gowi. Koro mae gima waywago. PS nyowacho ni odhi timo kore. Wambi koro wapil ne jonyuol wa ni gimbe gitim korgi.